Kon mago mag pur kendo kor wang'ene gwenge ma Migori kocha ne to jopur wacha go Migori kocha oyudo ni jopur ma koro sani e kaunti ma Migori koro tudore kod riwruoge ma ok mag piny owacho nyaka Ramogi e jiwo tie mar chiemo e gwenge ma kono. Jopur go geto neno ni pur obedo makare kendo yuto obedo mabup. Mana kaka miyowa ler kod jafombo marwa ma Migori Juma. Nok mar chiemo en midhiero no ma okwako gwenge mathoth e piny Kenya. Kaunti ni ma Migori bende koro kowe oko. Kaka yo mar neno ni chiemo bedo ma oromo, jopur mopogore opogore osebedo kod tudruok kod gi mopogore opogore kaachiel kod kuonde mag tiegruok e kaunti ni ma Migori mar ting'o malo sekta mar pur. Tuliweza kuungana na Chendege College ili tuweze kuangalia ukulima umefaulu. Kwa sababu mimi kama upande wa practicals, unajua kuna wale wanafundisha theory na wale upande wa practicals. Particular region can suffers serious drought, and at other times there will be excess rainfall, and therefore having to balance the drought and the rain at the same time requires special knowledge. Jopur gwego ma kurie isa ni koro donjo e tudruok kod ka tiegruok no mar kendiege mane wechego mag pur koro ting' malo kendo ko chiemo moromo koro wuok e gwego ma kuria. We are working towards educating the community on food production. Tumeshirikiana ili tuone kilimo kikifaulu kwa sababu kilimo ndio uti wa mgongo. Kao kalo kum tudruogni jopur gwego ma kurie is dhi yudo tiegruok mopogore opogore ka ukum jolony mabende wuok e ka tiegruok no. We have a beekeeping, we are doing a cereal farming and as well as horticultural farming. We are trying our best to mold our trainees to be the best in the market. Referred so many to various trainings and training centers actually, and sometimes we do encourage them to come and learn something. Kao kalo kum tudruokni jopurgo koro sechak tiegi e yorego mag pidho kich, olembe kaachiel kod bando. An aspect that we have chosen to work closely with Kenan is apiculture, in which we have kept bees and we aim to produce honey. Kar tiegruok ni ma kendege bende koro seketo tenge puothe mopogore opogore ma bende koro jopur nyalo limo mondo gisom paro kuom jolony. Having adopted food production or agriculture, I would say that the impact to community is quite positive because one, we have endeavored to have demonstration farms in which we invite the community to come and learn practical lessons. Tudruok e kind jopurgi kaachiel kod ka tiegruokni koro igeno ni dhi ting'o malo wechego mag pur mabende dhi neno ni chiemo koro gol moromo e gwego ma Kuria East. Juma, Ramogi TV, Migori.